okeyo. Paro koro medo pogore wi okang' mar piny owacho mar chano nyiewo gunde milion 10 mag oduma ma olos kod nyinyo e yo manyasani kata GMO. Jakom mar kamiti mar od bura marango chenro mag keto mwandu David Pkosing koro wacho ni obiro manyo sir kowuok kuom jo od bura mar kwedo okang' moramora mar nyiewo odumago, to ahinya kindeni mabende koro jopur ikore mar chako keyo. Mana kaka Edwin kothe leronwa, liet ewi GMO bende koro kawo kore kama jotelo mawuok e hoho mar okak kod jodolo ema koro ni nyime kwedo okang' makamano makoro ni kod nyalo mar pogo tend piny owacho mar Kenya Kwanza. Ndalo achiel bang' jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to kod Senator Manandi Samson Cherargei kwedo okang' mar nyiewo gunde milion 10 mag oduma kowuok e pinje maoko. Jaod bura ma Pokot South David Pkosing wacho ni oikore mar kawo okang' moramora mar geng'o nyiepo mar oduma e seche ma jopur ma pachoka koro golo cham ne puodho kendo gionge gi chiro ma iuse. Farmers are harvesting, and what they were expecting was that the minister was going to announce and say, take your maize to a depot, NCBV depot, immediately. That was what was being expected. Not this idea that the minister is giving or sourcing for people to be given free importation of maize. We didn't expect him to just come and tell us that. Who is he representing by calling for importation of GMO food of 10 million bags? Who is he representing? Who is Moses Kuria representing? He's not representing the people of Kenya. Pkosing wacho ni jatend migawo mar ohala Moses Kuria nyalo bet ni dhiro kod jotimo ohala moko mawuok e pinje maoko madwaro ni mondo Kenya onyiew oduma mawuok e pinjego kendo chich kod okang' mar temo rikni kod chenrono e kindeni. Kaluwore kod jaod burano, amen mar geng'o odumb GMO ok bi rem e od bura kende. I am of the opinion that the minister is being pushed by multinational organizations. We will name them at the right time. Na hatuwezi tukawakilisha watu wetu na kukubali chakula ati mtu ananunua kutoka nje. Hii hapana. Na mimi najua Mheshimiwa Rais atasikia. Mheshimiwa Rais anatoka kwa wale watu ambao wanalima mahindi. Mheshimiwa Rais atasikia na hawezi let watu wake down. Kama Kuria atakuwa erratic, the president will reprimand on Kuria. Jadolo motelo ne kanisa mar jokopere gwenge manyeri Bishop Anthony Muheria bende koro medo sayo Moses Kuria kuom chako chenro mar nyiewo odumano ma ok ochoko pach oganda kendo kuom golo wach ewi GMO manyalo bwogo oganda. The Kenyans deserve respect and not spite, and in this matter they do deserve an apology. It is not good to joke with death or to gamble with the life of Kenyans as if it was Russian roulette. For this reason, we feel this matter is more than just a joke when we speak about GMOs. It's a serious matter that deserves discussion, deep, sober engagement. Bishop Muheria dwaro ni mondo chenro no chungi kendo Moses Kuria kwa oganda jo Kenya ng'uono. Paro ma isiro kod jodolo ma kanisa mar Anglican e gwenge ma Kisii. You cannot just give something like that without proper scientific research. The question which arises, who did the scientific research about GMO? Where was it done? Where was it public participation? What is it? Then one role of the government is, of course, to protect the lives of the citizen. Jaod bura ma Kirinyaga Njeri Maina kata kamano ne opogore paro kod jotelogo ka wacho ni kaluwore kod ngaji makoro kwako thoth gwenge pachoka biro chuno piny owacho mondo nyiew oduma mag GMO go mondo res ngima oganda. Chakula ya GMO tuseme ya kwamba sasa hivi tumefika wakati ambao hatuna option nyingine. Manake juu ya climate change na vile tumeenda tumekuta ya kwamba zile seasonal rains zenye tulikuwa tumezoea tunafanya ukulima nazo haziko tena. Kwa hivyo chakula cha GMO ni chakula ambacho kimefanywa utafiti wa kutosha. Na ni kama dawa, vile mtu akigonjeka si anaenda hospitalini na anaweza kutumia dawa ambayo hajui imetengenezwa na nani ama imetengenezwa wapi. Kenya ni kod rem mar gunde milion 10 mag oduma higa ka higa ma ithoro nyiewe pinje mawuok e Afrika maugwe kaka Tanzania kod Uganda. Kata kamano, okang' mawang'ni mar nyiewo oduma mar GMO e mokwongo ka bende nonro manotim higa mokalo kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Root to Food ne oyango ni thoth oganda jo Kenya ok ne siro okang' makamano. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
kwa dhimbele nyakorom gajuang jatend